Thuolo mar orote machuok e laini maro mar ote machuok ma en ari 36000 machiegni nyinga Milton Ochieng. Kaonti ma Tana River oyango jogo abal mareso ji 604 mabiro konyo reso oganda e kinde koth Nino kaluwore kod oula mapek mamako ga gwengego. Jogo abal go eko opogi e wards 11 mayudore e kaonti no. Gavana Dadho Godana owacho ni giseyudo tiegruok makare e wi chiwo kony mokwongo mapiyo. Omedo ni gin gi lony mopogore opogore moting'o jogo manyalo go abal e aora matana mopong' kod nyang' kama moko nigi lony magoyo abal e nam ataro. Kamano bende yiedhi 408 mikwang'o ochiw kod injin 58. 406 canoes. And also about 604 divers, and these are people that have always been, they are used by the community to save lives. So they can rescue people who have been probably trapped on trees. They can do search and rescue in water. So we have put them on standby, both the canoes and the divers, and they're working together with our ward special program staff and our ward administrators and the national government administration, the chiefs, the sub-chiefs, the village elders, so that there is proper coordination of all these efforts. Working together with Red Cross also, they have their boats, they have floaters, they have